Mago mag ang'ich wele Ramogi TV nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Jo Kenya makwan gi heo 50,000 nochokore mbui mar X mar temo sundo obila mondo we thuolo achiel kuom jong'anyo mawachore ni obila nolal godo odiochieng' manyoro. Twak manochako mar manyo achiel kuom jatigi mbui mar X mong'ere kaka Billy Simani mong'ere mbui kaka Crazy Nairobian nochopo nyaka e paro ewi loko telo ma pacho kendi. Jotelo manodonjo e twak no nobedo gi sama tek koketgi gi duoko penjo ewi kaka sirkal tayo chenro ma pacho ka. En twak manochakore kinyi makawuono gi thor wach mar manyo Billy Simani kata Crazy Nairobian e mbui mar X. Tunataka utuambie Billy yako wapi na mbona hapatikani and why we are not allowed to see him. Watu wametembea police stations kumtafuta. He has not been booked at any police station, yet he is still missing, out of contact. Simu yake imekuwa confiscated. So we need to tell us, where is Crazy Nairobian? I didn't come here to speak, as many of you have said. I came here to listen. And sometimes it's not about what you say, it's about what other people say. Sometimes also it's not what is right from your own view, it's because those you lead, what they think is right. Billy Simani kanyakla kod jolo sinema mamoko kaka Limbui wachore no bila no mako ka okong'ere kama gintiere. Jumbuigo dwaro ler ewi kama entiere kabende gikwayo mondo chok omenda mar chulo rambun ne jomobila ondhiyo nyaka sani. I'm ready to help. Yeah, we're already asking for your help. That is what that's why you're here. I've heard you and I'll pass the message to the relevant authorities. Asante sana. Please. Romoni mar mbui no kelo kanyakla maloyo ji 55,000 katwaka nodonje weche mag paro mar chik mar omenda telo mapachoka nek mar jong'anyo e kind weche mamoko. Mtu amegraduate, amfanya computer science, ako software engineering, very intelligent young man, ana job. Anakaa nyumbani, mamake kuja jioni, payslip imekatwa, kesho wanaambiwa wahame, wameishi hapo miaka yote. So nashindwa tutenda wapi? The fuel has fuel levy. There is road levy. There is additional taxes on fuel. You buy bottled water. The plastic that the Muhindi uses to manufacture, the plastic is taxed, and the wrapper on the bottle is also taxed, and then the water is taxed. The water by Keringet is taxed, and then you pay income tax. You pay NHIF, which has not worked well. Then now they introduce SHIF. Negiseyo piny owacho kod jotelo kum tiyo marach kod omenda kagiwacho ni osuru michoko kum jopiny ok tim tich madwarore to donjo mane ofuko jotelo. These people are eating our money. That's why you will see people like Kimani Ichung'wah taking a helicopter ride from Nairobi to Thika. Place unaweza lipa 150 ama 200 kuenda, siku hizi wanaenda na helicopter. 1.9 billion ilienda. Mse alikuwa involved, saini MP. Nothing was high. I think it was given like a jail term of 6-7 years. And then when the new government came in, of course games played around na. Sayako free, saini member of parliament. Ginyiso rowere ahinya mago mag Gen Z mondo kaw thuolo ni mandikore kaka jolutombolo kendo lutombolo kasa ochopo yiero mabiro. There is this idea out here iko kwa Gen Z and some millennials that you can't vote. Ati mimi siendi kupiga kura, wataiba at the end of the day. Giwacho ni kata bed ni od bura no kadho paro mar chik e somo mar ariyo pod gibiro dhi mbele kod ng'anyo e juma manyien ka gikwayo jomatindo owuog oko kendo dhi mbele kod lweny mar keto telo manyien. Whether utaenda maandamano or not, I have a message for you. Unaweza kosa kuenda because of unavoidable circumstances, but make sure uko online, nunua data. Amuna come to my DM, hata mimi ndanunulia some of you. Data tuwezi kosa hiyo pesa ya data. Si ati niko na pesa lakini ya data tuwezi kosa. Tutakuwa online activism. Wengine wakiwa kwa ground. We need to show these people on Tuesday that we are not funded. Kachop sa parga chielo dhiambo makawuono director mochung'ne chwalo weche e lo sirkal kokale lony manyasani Dennis Itumbi no wacho ni Billy Sinami owe thuolo. Jotelo mopogore nodonje twakno koting'o mbui mar jatend piny William Ruto, jaloso elo piny owacho Isaac Mwaura, Hussein Mohamed e kin mamoko ka jatend migao mar arita Kithure Kindiki nodonjo kuom dakika matin to wuok. Ndalo ariyo tok